Kidi yudo mogo. Ji nyatho mang'eny. Kidi itingo badi aneno ki igwela ni mondo mi aweni obila kikunjo ka Brian wache ni obila timo tijgi koso obila nyayo paro maricho kuom joma ng'anyo. Atimo mostly okadwa ni mondo awuo lo obila nikech ka hold brief ne obila. Tadwa ni a respond ne substance na weke okelo. Ni nyaka nyo jogi donji kata nyaka nyo serikal kana kwanza donji en ni garama mar ngima osebedo kaidho. Gima weke wiye wil godo en ni ma ok ochakore kawuono. To bende wach mar ariyo en ni adwa ni mondo wawuo wach ng'anyo. One, as a political tool, and number two, as a mobilization strategy manitiere ne jo siasa. Ing'eyo ni sama kama kosa ni wantiere. Weke gini wachonwa ni mondo wadhi e ng'anyo nikech nyakipenje ni namba chiel sama odhi e ng'anyo en what are the grievances? Yuak en ang'o? At least nyasama weke ni kani weke yuago garama mar ngima man malo. Garama mar ngima man malo okapar koponi chama mora mora maluongore ni a responsible political party nyalo wacho ne jopiny ni garama mar ngima wanyalo thiedho chandruok no kwa ng'anyo. Nikech sama wawacho ne jopiny ni wanyalo thiedho chandruok no kwa ng'anyo to ok wawacho ne jopiny adieri. Kwa rango ng'anyo gi historia mar ng'anyo thurwaka nyaka waranga kaka ng'anyo timore, nyaka warang effects mag ng'anyo especially e economy, kendo nyaka waranga kama ng'anyo chopo wae nyaka seche makoro chopo ne wayudo winjruok meke sungu luongo ni political settlement. Wejo wakanye aparo mane gimo nengo waginene wuoye. Oga pinje pinyo moro Kidi. Iwacho ni nyaka wang'e ni to ng'anyo osebedo kotimore machalo nade to owe ji kanye. Samoro nitiere mokalo mosewe ji ka samoro nitiere koda hinyruok moko achiel ariyo onyalo bedo mar oganda kata mar ng'ato owuon. Yes. Penjo en ni iparo ni piny Kenya ka ji kata piny owacho ok nyal paro ni ji nyalo loko pachgi mondo koro ng'anyo kik bel ni kelo hinyruok. Obeda beda gimoro manyalo kelo ber bende. Mano nyalo bedo George Bati. Adoni namba chelo kongo appreciate. Ni nyaka kama wabire mu achope 2010 to a large extent nene kama nwachope nikech ng'anyo. To adiri machelo mantiere en ni piny lokore kendo hako oganda nyaka wasikwa bende kwa lokore. Omiyo kwa nyalo tiyo gi strategies mag masamoro wa effective ndalo machon kinde duto. Nikech an kipenja sama sani wantiere gi hali mar uchumi gi weche duto. Koponi in 2018 bank wase gore kabisa gobila ndalo maniluongo ni People's Assemblies. To nwadhi mwa donja gi gima Kiswahili luongo ni mwafaka winjruok gi piny owacho ma papa kelaro ni nitiere winjruok. Gi sani kama ne wantie wekre ni ODM 207 koro ne gin gi ker gi prime minister chama di e chama chiel. Gima ne mono bedo ni wacho mos weche duto mantiere mondo ji oyud mwafaka kaka noyudore 2018 ok apar ka nitie chandruok. To sama watero ji e ng'anyo nyaka penje ni ang'o matimore. Namba achiel, Kaluo kinde duto kaka kech nitie to bando mawuok Kitale mabiro resowa. Wach mar ariyo chak mwamadho Kisumo madho Homa Bay ka ok wa Kisii to Nandi Hills. Koro namba achiel en ni ng'anyo ni kas oseketho mwandu kaka nyoketh Migori sama ng'anyo nitie Migori cha. Gi mwandu bende nitie mawuok Tanganyika Sirare madonjo kama. Wadhi ketho gimiluongo ni local supply chain. Koro tiende ni sama waseketho local supply chain en ni chiemo hawachoka ok nyal wuotho Kaluo. Ng'ama ne gibando ne ok nyal wuok gibando ne Kisumo katero ki Homa Bay, ng'ama ne gire moro Homa Bay ok nyal duoko koni. To mano dhi kelo gimiluongo ni humanitarian crisis, chandruok e ngima oganda. Nikech sama waloso ni nyaka par ni nitiere ji milion 6 makecho baro ndasi sanie. Koro abro penjo weke ni ere political responsibility ka gimoro amora gi paro ni nyaka wanyalo mana thiedho through ng'anyo ni nyaka garama malo moidho mar ngima. To not long ago Prime Minister was on record jatelo mar Azimio ni garama mar idho mamalo mar ngima ni
to en gima oidho piny ngima. Koro kanyo oidho piny ngima, kare kanyo en ng'anyo, to nyonego wang'any kanyo pod, kero uru nitie ofis. Erokamano Bati. Erokamano ahinya.